powers magatin ngama piny maduong chako wacho gimoro to wadum mano ne kinde machon. In fact, the world is moving towards multipolar. Sani oken kinde machon mane America wacho ni dumuru to ji dum tete. Sani America wacho to yudo ka pinje moko bende wacho ni mano kwa yie gon tieka kitimruok. Inyalo yudo ni wuoth to mano koro kwa dokie geopolitics siasa. Wuoth ma ker Ruto odhiyeni en wuoth ma ng'iyo kaka China osebedo ka donjo Afrika ka China sani ema timo ohala maduong' ahinya moingo Afrika. Gik mang'eny ma Afrika dhi China. China sani ema timo dongruok mang'eny e weche ndara, e weche gik migero, including African Union building moango, stadiums moango, business center, gik madongo moango. Ting'eni ka timre kamano pinje modongo gi ka Amerika gi China gibende gin gi dhapgi. Amerika neno ni jogi dhi mayo Afrika. Koro gibende ging'iyo kaka ginyalo beti Afrika ka. Omiyo ok abibuo kayudo ni in fact they've even stated that China must be contained and outcompeted, which is okay. Every country wants to be, especially superpowers, gibende gidwa ni gibed ni gini mbele kacha. Lakini wan kik wadonje dhaocha. Wan wang'im na dwachwa bo wach ni Amerika dwa miyo wageni lakini dwachwa enang'o. Mane momiyo wan gi